Ageno mara nyakoro mgaji wang'ne kumora mwana intiere hirio makare machiegni choni mar migago entarika par kod abirio dweno mar abirio gana ariyo prariyo kod ang'wen kabende wamedo munyoni mago matuche pacho ka akutenre gi weche modhuro bende osebedo katucho waikore makare kabende jofwambo magwa ntiere e kuonde duto mapacho ka konde duto mapacho ka mar nyiso achiel kachiel gigo ma bende dhi mbele to mokwongo magi thuond weche. Jofwambo mapacho ka ochiwo notis mandala abirio mondo mitim nonro ewi obila mosebedo kasando jofwambo e pacho ka kao kamano to jofwambo duto mapacho ka biro bago ng'anyo maratipo. Jafwambo matene Gaidho Macharia dwaro mondo mi obila ochiw ne ler kotenre kod meko mare toko obila yango ni no make kuom hawi marach kendo weye thuolo. Duol matimo nonro ne obila IPOA koro ywak ni obila otamre tiyo kodi kamoro achiel enono obila mosebedo katiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Machiegni nyakoro mgajwang' chenro en migago bethuolo mar miwa pachi lai mar ote machuok kaka pile en 2:06 nono ka bende wantiere live e Facebook Ramogi TV Kenya YouTube bende wantiere Ramogi TV KE mbuyo mar X duto waroke pachi e chenro ni mar migago machiegni nyinga Lydia Okeyo. Duol manono tije obila IPOA koro wacho ni ochiwo nyinge obila 4 mawachore ni nonego jong'anyo ne duol mar Okwach Kich. Kalore kod komishona mar duol no John Waiganjo bende nitiere buche mamoko momako obila mano mapar kod 8 kama oting'o buche obila mano onego Rex Masai ma bende koro dhi nyime. Waiganjo kata kamano wacho ni tendo obila tamore nywako gi lwedo e buchego ka koro gisingo kawnegi okang' mager mar chik. The Office of the Director of Public Prosecutions for them now to escalate the matters to court. Yeah. But it appears out there the public expects us to prosecute, and we do not have such powers. And the other issue that we need the public to know is that we are working under very tough conditions. I think at the lifetime of the Independent Policing Oversight Authority, we have not seen the level of uncooperation we are seeing now from the police commanders, senior police officers, because we have sometimes to go back to them, for instance, to get certain documentations that we cannot move without. But we have since found a very hostile environment where our officers, when they go out, they are not getting any information. And when we give out summonses, they are not responded to. And we are going out of our way now to push the matter now to the judiciary to issue even warrants of arrest against senior commanders so that they can come. As the next recourse now. Yes, and give us information because the public is demanding that we do certain things within our mandate. The law allows us now to escalate the matter to courts for warrants of arrest. And we have a tough task. Particularly here in Nairobi, because most of the deaths have been recorded here exceeding 22 deaths. And we need to have deployment schedules. We need to have arms registers. We need to know where those arms are and on whose hands. So if we don't get information, if we don't get cooperation then from the senior police officers, then it will appear like we are doing nothing. Senator mar County Manarok Ledama Olekina onyiso jodak man Tulele ni winjruok osebedo e kind weg kambi mar Brookside kod okumba mar nyamburko mar yudo yo mar chiwo chudo e masira mar apaya manoweyo ji 2 ka owito ngimagi. Kolose kar jot mar obila man Tulele kama noromo e kod anyuola mag joma nowito ngimagi. Ledama nolero ni ber mondo mirawere oket arita e kinde ywago jogo mowito ngimagi ahinya te kinde matend piny Kenya yudo seyo mapek kowuok kuom rawere mago mag Gen Z. Samson Rukunga ma en OCPD ma sub county Manarok ma ugwe omedo ni apise nitiere thuolo ne oganda kendo kwa jopiny mondo mi oweloro apaya ahinya te kinde mag timo limbe jatend rowere ma Damat Moses Malit no puoyo bila kuom riwruok kod anyuola kendo kwa sirikal maduong' mondo mi oyaw apaya makono kendo gor makare mano abiro konyo jogo matiyo kod apaya ka ikruok mag iko sani dhi nyime. Area yetu na hawa vijana wetu walijaribu kuweka amani sababu hiyo maandamano hawajagusa kitu yoyote ya mtu, hawajaweka maneno mengine mbaya.
Sasa tunawashukuru sana. Ningetaka kushukuru wananchi wa Ntulele kwa sababu wameketi na sisi hapa. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Ken Aramat na pia tumeweza kumpata mwenye gari. Hii gari ni one of those trucks ambazo imekuwa contracted by Brookside. Na wakati hii ambayo tunapitia hii njia ngumu, lazima tuhakikishe kwamba tumelinda mali yetu na tumetimiza amani. Ama namna gani? Should there be an accident, they should stop blocking the road, because this road serves everyone. It is our image. It serves the whole country. It serves members of the tourists who come from very far visiting our country, and especially during this period of high season, because of the wildebeest migration, they shouldn't block the road. Riwruok mar jochung weche motisi ni Editors Guild kod riwruok mar jofwambo mano Kenya Union of Journalists okwedo okang' mamalo mar wach mar meko gi thuon mar jofwamb weche kod sand jofwambo e kinde mag ng'anyo. Ka giloso kod jofwambo tesendo obila makarin, jotelogo ose obila kuom geto jofwambo e kinde ng'anyo ka giwacho ni chike ma pacho ka osiro kendo rito tije mag jofwambo. Bende jofwambo go ose omeko gi thuon mar jafwambo matene Macharia Gaidho manya otimore okinyi ma kawuono. Editors Guild ochiwo notice ne obila mandala berio mondo miyo kaw okang' ne obila masando jofwambo kaw kamano to gibiro luongo ng'anyo mar tipo e pacho kae. Okay, my name is Macharia Gaidho. I am a journalist. I'm a member of the Kenya Editors Guild. I'm here with my colleagues from the Guild, from the KUJ Media Fraternity. I'm here with members of my family. This morning, shortly after I left home around 8:05 a.m., I live in Kirarapon. I was blocked by a civilian car. As I was waiting for it to move out, two other men came on my left side where I was seated. My son was driving, opened the door and tried to pull me out. They did not identify themselves, so I refused to get out of the car and instructed my son to drive away. So we drove away. I think I was left with one handcuff on my wrist. We drove away. They followed us, and we decided to come to Karen Police Station because we recognize that this is an abduction or a carjacking or some similar criminal activity. So we came to Karen Police Station to look for help. We drove right into the station, but those two cars followed us right inside and forced me into their car. The law, the police standing orders, the Criminal Procedure Code provides for the manner in which a suspect is supposed to be arrested. Nobody is saying Macharia Gaidho cannot commit a crime. He can commit a crime. He's not above the law. But the law must be applied when arresting him, when charging him, when arraigning him before a police cell for him to be transmitted to court. So we shall be moving very swiftly today to implement the two legal instruments available for the citizens of this country. Umefikia wakati ambapo tunaona serikali haina heshima kwa vyombo vya habari. Na sio tu Maash, na pole sana kwa kile ambacho kimekufika hii leo. Inasikitisha sana kwamba kama wanahabari hatuna amani tena. Kazi yetu na ndio sposa kazi ambayo tunaifanya inatambuliwa chini ya kipengele ambacho kinazungumza kuhusu haki za kibinadamu. Mbona media ikawa ndio peke yake imetambuliwa kwenye Bill of Rights? Ni kwa sababu taifa linatutegemea sisi kupata habari, kufahamishwa, na tuna haki ya access to information. Lakini wakati ambapo tunataka kuwafahamisha wananchi, tunakuwa kwamba sisi sasa ndio walengwa, tumekuwa adui. Maash amekuja katika kituo cha polisi ambapo anajihisi kwamba ni salama. Lakini kufikia wakati ambapo analengwa akiwa katika kituo cha polisi ni jambo la kusikitisha sana, na ni jambo ambalo tunalikemea pakubwa sana. We can only send a notice to them and also to journalists from wherever they are
Please go out with your tools of trade. Let us expose what is going on. If Kenyans are being killed, if Kenyans are being abducted, please come out and say it as it is. Don't be intimidated. We know yesterday a journalist was shot in Nakuru, 3 rubber bullets targeting her, and that is not by mistake. And I don't buy this story of mistaken identity of Macharia. That's what we call stories ajaba. Kwa mmoja tenre kod wach makamana tiri achiel kachiel nyaka Upper Hill kama okil Danson Amari kachiel gi jafwambo Macharia Gaitho pod nitiere kendo gitwak gi jafwambo winje gina bende dhi mbele kono. We have come to the investigator to investigate what happened at Zaipoa. If indeed violations were done, as we have shown the previous bodily harm occasioned on our client, then file to be forwarded to the Director of Public Prosecution urgently. Because this is a matter of national interest. This is a matter of international interest. We shall be moving, if I'm instructed by the leadership of the media fraternity, to issue a strike notice for demonstration in regard to the number of journalists who have been injured in the whole country. Yesterday, a journalist with the Media Max K24 was shot while he on duty, dressed in the official regalia for the media, carrying the media badges. That cannot go unpunished. We shall also be launching that complaint shortly, and very many complaints from the media that the people who are the fourth estate have faced the wrath of the police. So we shall not only be reporting one matter. The leadership of the Media Council, the Editors Guild and the others will be putting a claim to you. It is our onerous task that we are brought before you, but we have confidence that you will be able to solve this problem on behalf of the 55 million Kenyans who depend on the media to know exactly where their country is going, what the country wants to do, and what is the solution for the country. Thank you very much. Unless the media personality, the president, can also say one word. Maybe before we allow them questions, the compliment. Yes, again, my name is Macharia Gaitho. It is true that this morning, shortly after I left home, I was intercepted by an unmarked car by people in plain clothes. They tried to pull me out of the car, but I did not know who they were. As far as I knew, they could have been criminals. So I refused to get out of the car and I resisted. And my son, who was driving, managed to drive away. We went to Karen Police Station to seek help. But we were followed into Karen Police Station, and I was violently bundled into a car by those same people who I could not identify, and they did not identify themselves, and driven away. For me, that was a case of abduction. But after about 10 minutes or so, or 15, they stopped, they had some of their own conversations, and drove me back to Karen Police Station. Still, they had not identified themselves. And when I asked them to identify themselves, they refused. Instead, they were slapping me for resisting arrest.
And I told them, as far as I know, I'm not resisting arrest because you are not police officers unless you identify yourselves. At Karen police station, that is when they told me, oh, it was a case of mistaken identity, which of course is a ridiculous thing. But before I went home, I insisted on reporting a crime, which I did. It is in the occurrence book. The next thing was to record a statement. But I was advised by my lawyer, the police will not investigate themselves, so I should come and report it here. And that is why I have come to IPOA. It is well known why IPOA was established as an independent civilian body to regulate the police. But I also know that since this government came to power, it has often trashed the work of IPOA. We know that the National Police Service has been resisting and defying IPOA. And we hope that this time IPOA will assert itself. We do expect justice. I would not add to what my lawyer has said, but we do expect that if indeed those who are police officers, they will be arrested, all of them, and made to bear individual responsibility. But it does not stop there. There is something called command responsibility. Those who sent them out to arrest a citizen in a brutal, illegal manner, and I am not mincing words, the Inspector General of Police, or the Acting Inspector General, the Director of DCI must also be made to bear responsibility and called to account. And it does not stop there. That is command responsibility within the police service. There is also command responsibility within the government or within the political system. Those who are encouraging officers to act illegally, to brutalize citizens, must also be called to account. We expect nothing less. Finally, I would just like to thank those who rallied to my support. First of all, my family. Because if they had not raised the alarm in good time, I don't know where those people would have taken me. We have heard of people being abducted illegally and not seen again, or bodies found in quarries. My family did a great job raising the alarm from the moment it happened and recording it. Koram gojong mano kanyo en jafwa matene Macharia Gaitho kama bende mwedo ndiko dhoge kabende gitwa kanyo gi jofwa mokotendre kod meko mare manyaka sani obila koro wacho ni no make e yor ma ok owinjore kendo giwacho ni ne gitemo gwenye gi ng'at machielo mane bende gimanyo omiyo en wacha bende medo nyuolo paro mopogore kaka jofwambo nwa singo bedo wang' kendo mane tich mwatimo nyakorom ga jong'wa biro bedo menyo mag motendre kod wechego mag obila kaachiel gi jofwambo ma bende osebedo ka irakruok godo gi obila inyate kendo bende gintiere e tij mage. Wadhi nyaka Imbo mar piny Kenya. Governor ma county ma Trans Nzoia George Natembeya onyisa pisa mag piny owacho ma county no ne gibiro ting'o msalap gi giwegi pone ibiro yudgi gi ketho mar tiyo marach gi apis
kod ketho mag mibadhi. Natembea ne uwebo mama Kitale e kinde chenro manono kaka jotend migepe ma kaunti no tiyo kamano jiwo jotelogo mondo omi ochiw thuolo mag tijene rawere mantiere kaunti no. Bende ogolo negi chik mag tiko chenro mag dongruok ma osebedo kadhi mbele kaunti no, kendo jogo manomiyo rak matimo chenro mag piny owacho wacho ni mondo ochul kaka owinjore. Priorities of the Department of Education, financial stewardship and discipline, to ensure effective service delivery, to promote constant changes in procurement plans. They must be flagged out because it means you're doing things that you don't understand. Because don't do a procurement plan, then after 1 week, 2 weeks, you want to change it. It delays project implementation. And you do that, you made commitments about that 5% ACPO, and ACPO specifically are going to target Nawiri. Make very deliberate efforts. That 65% of all procurements going to women, young people, and persons living with disabilities. And local content also means that we're going to focus majorly on the people of Trans Nzoia, because the evolution is about bringing resources to our county, and the resources must go to the lowest levels. I just want all of us to operate within the law. Mambo ya cutting corners and asking people to cut corners, that one is done. Please, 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 please. Let us read it very, very clearly. Wadhi kaunti ma Homa Bay kamado mambita ogolo chik ne familia mar Kennedy Onyango ma en nyathi manochiel gi magina kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mondo me odhi otim winjruok kendgi oko mar doho. Ma en bang' ka wuon nyathini Dani Shokinyi na odhi e doho ka odwani en emomiyo ringre nyathino odhi oiki. Watude ko reporter marwa ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich achiel kachiel yor simbo ng'weyamo wawinje ni to ogik nade. Ali kiwinja nyiswa ni to chenro no mar ng'eto mar doho chopo nade nyaka sechegi Ali. Kamano Lydia, ne wantiere kote do mambita okinyi makawuono kamane e bura chakore mondo miwinj bura mane omaki kod wuon Kennedy Onyango mano jamano Denis Okinyi mano nyalo paro ni Kennedy Onyango ne gubo ni oseiki kata kamano wuon mare noringo dhi e do mambita mabe nogolo chik mondo mi kan kendo ringre Kennedy Onyango kar kano ringre jomotho masuba mantiere Sindo kocha nyaka ne do winji mang'ad bura mane Denis Okinyi otere nyim do mambita kano dwaro ni mondo en ema mondo miye thuolo madhi iko nyathine endo e gwenge mag Kisau community ka chud bura ma Suba South kocha ka min gi Jacinta Onyango to ne dwaro ni mondo en modhi ke nyathine endo kar dak ma kama senge manitiere ka chud bura ma Suba North. Okinyi ma kawuono do ne ochako winjo bura ma kamano ka jang'ad buche do mambita mano Nicodemus Moseti ne ogolo chik mondo mi jonyuol nyathini endi kamoting'o wuon gi Denis Okinyi mano dhi omako bura e do kaachiel kod min mare Jacinta Onyango mondo dhi obedi piny kendo giwinjre oko mar doho ka ochako odiochieng' makiny. Kaunti ma Homa Bay kandi mana doho ma Homa Bay kende machiwo thuolo mondo mi jogo eko manigi ng'ur nyalo keto winjruok e kendgi ma ok oteri e kot, kendo doho mambita omiyo gi thuolo mondo kochakore odiochieng' makiny gibi e doho ma Homa Bay mondo gichak winjruok kaka onego bed ni giwinjore giketo winjruok kendgi mondo omi ging'e ni to ng'ano e kinde kata Jacinta monego bed ni dhi iko ringre Kennedy Onyango ma poni moter nyaka sama owuoyni endi. Jang'ad buche bedo poni winjruok ok odhi obedo e kind Denis kaachiel kod Jacinta ma en min nyathini endi to ibiro dok kendo wach e doho mondo mi koro doho ema ogol ng'eto mare mogik e wi ni ng'ano endo monego bed ni iko Kennedy Onyango mane ochiel gi magina monegi kinde ng'anyo mane dhi nyime mar kwedo paro mar omenda mar chik mane rowere chako e pacho kaendi. Bende opor kod ng'eto mag ogolo mondo mi jonyuol nyathini odhi owinjre. Jang'ad buche Nicodemus bende ogolo chik mondo mi ringre Kennedy Onyango ogol e kar kano ringre jomotho ma entiere sani ma en Suba Sub County manitiere boma ma Sindo kocha Lydia, kendo ter achiel kachiel nyaka e kar kano ringre jomotho mar Sud man kar ringre jomotho mar ji giwegi manitiere Sub County mar Rongo kocha endi. Ma endi obiro ka okinde okil mar Jacinta ne wacho ni kama ringre nyathino nitie nendo en mare ok nyal yudo thuolo mar dhi nene nikech owacho ni okan ringre kama chini kod dala Denis Okinyi manyalo miyo min nyathini endi bedo kod tich matek mar dhi neno ringre
wuode ni endi kar kano ringre joma otho manitiere Suba Sub County. Dennis bende wacho ni ok nyal yie mondo mi ne kel ringre wuode no endo kar kano ringre joma otho ma Kirindo nikech owacho ni kanyo bende chiegni kama Jacinto odake. Koro doho ogolo chik mondo mi ter ringre ni dhi kama bor kata kama neutral gi dho ngere mondo mi jonyuol ariyo gi kadwaro dhi neno ringre nyathigi ni endi to gidhi neno kendgi ma ok gikawe nyaka chieng' moro doho ma bigol chik ni oseng'ayal bwana motieki kendo koro ringre no endo inyalo mi wuongi kata min-gi mondo mi koro ema odhi oike. Bende jang'ad buche Nicodemus ogolo chik mondo OCS Jacinto Ogiela Mambita one ni chenro mar golo ringre nyathino endo kowuok kar kano ringre joma otho ma Sindo ma Suba Sub County omi gi arita nyaka ter ringre no endo kar kano ringre joma otho ma Rosud mantiere ngo kaendo endo kendo mi time odiochieng' ma kawuono kapok ochopo odiochieng' ma kiny mondo mi ringre nyathino endo ogole kar kano ringre joma otho ma Suba Sub County mani Sindo ka itero Rosud nyaka chieng' moro tieki wach masani koni e kot manie dono endo. Bende mopore kod mano en ni doho miyo thuolo Jacinta mondo mi odhi ochul pesa mibiro tigo kigolo ringre Kennedy Onyango kawuok kar kano ringre joma otho ma Suba nyaka tere kar kano ringre joma otho ma Rosud ka wuongi mano mako bura doho Mambita to doho miyo chik mondo mi obi ochul pesa te mano osetigo chakre ne tere ringre Kennedy Onyango kar kano ringre joma otho ma Suba Sub County nyaka odiochieng' ma kawuono mane doho ogolo chik mondo mi gol ringre kitero kar kano ringre joma otho machielo e sama winjruok biro dhi nyime. Bende poni winjruok ok obedo e kind ji ariyo gi leader mana kaka wacho endo en ni jang'ad buche koro biro duoko bura no endo e doho Mambita mondo mi koro en moyale motieke mondo mi ogol ng'eto ni e kind ji ariyo gi eki en ng'ano endo monego bed ni iko ringre Kennedy Onyango. Nyaka sani endi en ni koro ringre nyathino endo pod biro medo dhi nyime kod bedo e kar kano ringre joma otho ka jonyuolgi omi thuolo kachakre odiochieng' ma kiny gibiro romo e doho ma Homa Bay kandi manigi thuolo machiwo mondo mi twak obed e kindgi ji ariyo go mondo giwinjre to en ng'ano endo monego bed ni kawo ringre Kennedy mondo odhi oiki. Ma pod winjruok ma kamano ok odhi nyime ok otimore makare to jang'ad buche biro kawo kes burano endo kendo doho Mambita ma koro biro golo chik mondo mi ong'e ni to en ng'ano endo ma nigi ratiro mar iko ringre Kennedy Onyango kaluwore kod neno mobiro winjo kowuok kuom wuongi kaachiel kod min-gi. Bende thuolo ma winjruok ma kamano dhi nyime okil mar Dennis Okinyi biro bedo kanyo endo kaachiel kod okil mar Jacinta Onyango ma en min nyathini endi mondo mi giwinjre ni to ere kaka onego bed ni giloso mondo mi wach ma osebedo ka yware mar nyathini endi otieki mapiyo mondo mi nyathi matin endi odhi okane kar yweyo mare mogik e Lydia. Mopore kod mano doho bende ogolo chik mondo mi onge kuom jaribi eki onge ng'ato ang'ata ma biro dhi e kar kano ringre joma otho ma Rosud endi ka golo ringre nyathini endi nyaka chieng' moro doho ema mondo mi gol chik mondo mi koro gol ringre nyathino endo kanyo ka mondo mi odhi oike. Kata kamano oyiene Dennis ma en wuon nyathini kaachiel kod Jacinta mondo mi samoro amora ma gidwaro dhi neno ringre nyathigi endi kar kano ringre joma otho ma Rosud Rongo to thuolo omiyogi chik mondo doho omiyogi chik mondo mi gidhi gitim mano mak mana ni otamgi mar kawo ringre no endo nyaka chieng' moro doho ema mondo yienegi mar timo mano. Bende kata pod gisewinjore to nyaka gidog e doho ma giket winjruok e andika mar doho mondo mi doho koro ema migi thuolo ng'ama oyiere ni dhi kama winjruok biro bede ni nyathini biro ikie. Doho ema biro golo chik mondo mi koro dhi ogol nyathi Kennedy Onyango mondo mi koro dhi oiki ka poni winjruok obed ni wuongi ma dhi ike kata winjruok obed ni min-gi ma Jacinta Onyango ma dhi iko nyathino endo Lydia. Erokamano Nyali abich achiel kachiel koa e kaunti ma Homa Bay. Ang' nwaduog kendo iri kanyo kama bende medo miyowae wechego manyien kendo ageno ni ketonogo yo makare mar yude e sechego mag 1:03 mar otieno. Nyakor mga jwang'en thola bende korwaka yo matin ka en dakika 27 bang' saa 7 mar odiochieng'. Erokamano kuom medo kete mana kae chino ni mar Migago. Sara Singa nyakwaro dongo kantiere gwenge mag West Kanyamkago wacho ni ene Gen Z ma West Kanyamkago wacho kanyo ni kanyo gi joka Singa duto te giwuon gi Singa odongo gi mora ahinya gi chenro ni mar Migago. Edwin Nyaseda wacho ni entiere dala mar Kioru, Migori County. Ramogi TV ler mar atari wacho kanyo gi kanyo gi wuon gi Mari Kaso Dada Obinda gi mora ahinya gi chenro. Otis Tinga Oganyo wacho kanyo ni weche gichopo ne e yo makare entiere Rapogi. Kaeto wacho kanyo ni gi Joseph Agala mar Kalili Kanyamkago mabendo wacho no wito minode Monica Kinyo wago mosa ne familia no. Monica
Kakumo kantie Dubai to wacho kanyo ni weche gichopo ne eyo makare kendo kaka winjore. Kaeto wacho kanyo ni obila onego tich kaluwore gi chik. Ok gibaba lisasi ni gin gibecho. Kaeto wacho ne ok en gima kare bende rakruok gi jofwambe kinya bende gitimo tich margi kaluwore ni kata mana chike bende oyiene gitimo tich margi. Eno ote wacho ni dak gisenyiso wa ne ng'ata achiel kende mano onego ji kata mana makware obila pok onyiso oganda jo Kenya. Wacho ni oganda jo Kenya ntiere kod geno ni nonro ma kamago biro nyago olemo. Yo matin man Migago kikidhi mabor. Chonga gilo emo miya chalo kama chonga emo semia sudo nyime chonga gilo emo miya chalo kama chonga emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo Nyakurum Gajwang' Chendo en Migago wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar Communication Workers Union kokalo kuom jalup jagoro mar Kotu Benson Okwaro
ogolo pachgi ewi ng'anyo mar rawere mosebedo kadhi nyime pacho ka. Kanoloso kod jofwambo, jalup jagoro no opuo rawere mapiny ma pacho ka kuom oko e ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Bende oyango ni seche magioro ywak margi nyaka bende gimiye piny owacho thuolo mar nono ywak margi kapok gidok e ng'anyo. Bende okwaro oyango ni achiel kuom okenge ma piny owacho nyaka koro tim en tieko midhiero mar mibadhi mosebedo kaneno e piny owacho kendo tiyo maber gi mwandu ma pacho ka. Omedo ni kata mana rawere ka ng'anyo gitim kamano gi kwe kendo kik giketh mwandu. Wan kaka jotelo mag jo trade union wadwa goyo negi erokamano ahinya kuom kinda mag setemo kaka vijende, kendo wakwayogi mondo gidhi nyime kod kinda magitimono. Wakwayogi mondo kik giyie mondo josiasa odonje e grup margi, nikech josiasa emoseketho gik mang'eny matimore e pinyni. Kwa wendi josiasa mondo odonje biro ketho paro monjane gin godo. Mar ariyo, wakwayogi mondo gibed kanyakla achiel mondo gindik gik magidwaro tete mondo giter ne jatend pinyni. Ka gisetero mondo ginyis jatend pinyni wadwaro ni umiwa majibu bang' kinde marom nade. Ka en dwe achiel, ka en dweche ariyo, kosemigi to ka giyie godo to mondo gikwa mondo ji obed gi romo. Rawere ma osebedo kabago ng'anyo mapingo sirikand William Ruto gi mago mabende osebedo kaseo sirikand kaunti ma Kajiado osingo dhi mbele gi ng'anyo chieng' tich ariyo kod tich ang'wen ka gichomo apis gavana ma Kajiado nyaka chieng' tend kaunti no winj duondgi. Ne giwuoyo bang' rem romo gi gavana ma kaunti no bang' bago ng'anyo nyaka e apise, kama ne giwacho ni sirikand kaunti no osebedo katiyo marach gi omenda mag kaunti ka weche mag mibadhi bende okwako tend kaunti no. Bende giwacho ni moko kuom chenro mag dongruok manochaki pok otieki. Nochuno bila rakore gi jong'anyo go to kata obedo ni ne gichopo e apis gavana ne ok giyudo gavana no e apisi. We want the governor to be here. Akuja tusikize. Tumwambie kwa kinaga ubaga. Mbona this financial year zimepotea up to a staggering 500 million kwa hii county government. Where are they going? They must be heard. The only person who can listen to us. I have said that we have got a memorandum of 21 items that we want to address with the governor. And this is not the end of demonstration. If he's not going to articulate our points, on Thursday, we are coming here, thousands of us. I know what you people are going through this county. I know. Mshahara inachelewa mpaka karibu ikutane na hiyo nyingine. Kweli uongo? Sio nijibu. Mtu anaiba pesa mpaka anaiba ya wafanyikazi wake. That is impunity. Mimi nataka kazi ya county. I want developers so that development can bring me a job creation. I cannot create my own job because there is no development. Hakuna development. Moko kuom rawere kaunti ma Bomet owuok oko kendo goyo debe. Jatend migawo machon mar weche mag wuodhe Kipchumba Murkomen ka koro giwacho ni chenro ma konga peini manochak kod Murkomen biro kwano e pacho ka mangima. Pono ni jatend piny William Ruto gwelo ng'ama chielo e lewo makamano. Kata kamano rawere go nowuok tung' mosuo kod gavana ma Bomet Hilary Barchok kuom nyiso morne e wi okang' mar riembe tich Kipchumba Murkomen. Ne gikwayo Barchok kod Murkomen mondo mi obed piny matiko gwandruok mantiere kindgi. You have come with Kipchumba. He stood with you when nobody was with you. In Bomas, alisimama na wewe. Alikecheliwa. Alifanyiwa yote lakini alisimama na wewe. Saa hii ako kwa shida. And it is because of the wristwatch. Anybody can wear that wristwatch. Even me. Because analipwa kama cabinet wengine. Wengine wameinvest mahali kwengine, maybe Murkomen ameweka tu kwa fashion. So that is personal. Dear President, consider Kipchumba Murkomen. Murkomen is the man. Kuna watu fulani ambao wanataka kupindua serikali ya Rais William Samoei Arap Ruto, na tunasema ya kwamba penye imefika sasa
viongozi hao ambao wana finance hii maandamano wakome. Tumenyamaza kwa sana na tumejitokeza siku ya leo ili tumwambie rais ya kwamba you have given more than enough. William Samoei Ruto wakati anapo reconstitute hii serikali yake aone kwamba wamerudisha wale wasiri ambao walikuwa wanafanya kazi kama hasa Kipchumba Murkomen, kwa sababu yeye pia alikuwa tegemeo letu. Chakre higa mar 2020 kaunti ma Bungoma osebedo gi kwan maloyo 60,000 mag iye ma oiw ka jonyuol iseyo kuom jimbro ratich nyithindo kuom tieko weche maloro ketho ratiro kanyakla kendo tamo nyithindo yudo ratich gi kinde mag yudo midhiero. Kalore kod report mar Fawe, iye ma oiw medre kalore kod koso chiwo puonj makare ne rawere. Ne gilose boma ma Bungoma bang' chiwo puonj ne rawere skunde sekondar kod primar mantiere counties ma Kakamega kod Bungoma. Sasa ukienda kotini wakikushika, wanaangalia bomba, unasema ndio, hiyo tu peke yake. Tumekuwa na matatizo mengi ya early child pregnancies, mimba za utoto, za watoto wachanga, ambazo nyingi zimesababishwa na family members ambazo tunaita watu ambao wanafanya ngono kinyume na vile asili yetu ya wanadamu ipo. Na tumeona mafunzo ambayo Fawe imepeana kwa watoto, vijana wetu, wazee na watu viwango mbalimbali from different sectors. Imekuwa nzuri sana siku ya leo. Tunajaribu kiasi ya kwamba kama mashirika watoto wanaopatikana katika hii hali ya mimba za mapema na wako umri wa kuweza kurudi shule wanatakana warudishwe shule. Na pia katika kaunti zetu najua tulidevelop mambo ya power and resources. Tunataka kuona county government kama ya Bungoma na Kakamega sheria sasa kuhusu watoto kama the children protection policies kama zimeweza kuweka katika hali ya kusaidia hao watoto, especially katika mambo ya kusaidia vitu kama sodo. Hii programu yetu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza mimba za mapema na pia tusaidie wale wasichana ambao wamepata ujauzito wakajifungua waweze kurudi shuleni. Na hii project yetu ambayo tunaifanya iko katika kaunti 20. Obila ndio miomoro ma chich goni no wito nyithinde ariyo e bugo mar pi kardak ma Kiandai e kaunti ma Kirinyaga. Yangore ni miyo ni mose yange kaka Grace Wambui wito nyithinde mantiere kinde higni 3 kod 4 e bugo no mar pi banka no seriembe kod jaode. Jopiny no podho kuome girotho matek kapok no obila orese. Nonro mar tim makamano dhi nyime kinde mamano to dhi nyime kod yudo thieth ka ringre nyithindo go to nosetere kar kano ringre joma otho ma Kerugoya. Inasemekana ya kwamba kulingana na information tuko nayo alienda pale shule mtoto wake mmoja anasomea pale Kiandai primary, akaenda akasema kuna mazishi ambaye anataka kuhudhuria aweze kupatiwa mtoto wake, akapewa mtoto wake, akakuja na wao wote wawili akawarusha hapa ndani. Akasema walitukanana na bwana yake na akafukuzwa, na anaona badali ya tupe hawa watoto kwa hiyo maji. Tukampembeleza mpaka tukamfuruta, tukakuja mpaka hapa karibu na kwangu na watoto wake tukaona kama wanajaa, tukawapea unji. Kutoka hapo watoto wakikunywa unji, niliona ya kwamba niende kwa duka ninunue credit niwafahamishe wale wenye huku. Mimi ni rafiki ya hii familia na nimekuwa nikidiru na hii familia kwa muda, lakini nilikuja kugundua ya kwamba huyu mama mawazo yake ni kama si sawa, kama akona depression. Sasa nimestuka kwa ile kitu nimekuja kusikia leo, manake nimekuwa nikiongea na yeye, mnaongea na yeye vizuri, lakini sikudhania anaweza kuja kufanya kitu kama hiki. Sasa wakati tu nimesikia, mimi nimestuka. Jodak maziwani kar chung'od bura Mvita Mombasa koro ywak ne tend county Mombasa mondo mi oresgi kalore gi midhiero mar pi mochido ma gikoni sani donjone gi nyaka e udi. Gikoni onge mar odundu mag tero pi taka, omiyo pige duto mochido chokore pap maziwani kaeto mol nyaka e ute magidakie. Gino magiwacho ni kelo negi tuoche.
Yuakgi heni thuolo ma chiegni higni ariyo gisechwalo ng'ur margi ne tend kaunti ya Mombasa to kata kamano onge okang' malong'o mosekao mano ni pi mochido ok chokre pauno. Jatend migao mar weche mag alwora Mombasa kata kamano kuone gisechako chenro mar neno ni girakore gi midhiero makamano. Hapa mahali pamekuwa janga. Imekuwa ni breeding zone ya mosquito for 2 years. Kina mama watoto wao wagonjwa kila siku, nyumba mvua ikijia wanatoka kwa nyumba na nobody cares kama hawa si binadamu. Na haya maji ambayo yamejaa hapa ni maradhi matupu. Kama mama wa majengo hapa hatutakubali. Zekani kwa miaka miwili kwamba hali iwe namna hii. Community hapa inasafa. Pili, kuna swala zima la uwanja ambao ulikuwa umewafaidi wachezaji wengi wa mpira ambao wametoka hapa, waliocheza national team, waliocheza katika national leagues ambao wametoka katika uwanja huu wa Ziwani. Na shida imekuwa ni maji ya taka ile vile inatoka kwa manyumba za watu, alafu pia na shida ya drainage ya maji ya mvua. Tuko hapa na tumetembea kwa takriban nyumba kama 10 hivi na tumeshaona kuwa kuna shida kubwa. Maji ya taka yanarudi yamejaa uwanjani Lasco na sasa yanarudi yakiingia kwenye manyumba. Kuna idara ya maji iliyoko na ile kitengo tunaita Moasco ama Mombasa Water. Tayari tumeshakaa chini na tayari wako na proposal ya kujenga baadhi ya zile tunaita biodigester zile za community. Zenye watajenga kama biodigester moja itachukua kama nyumba 10 kwa pamoja, kwa sababu tunajua kwa sehemu hii hakuna mtaro wa sewage. Duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC chano chako puonje skunde duto ma pacho ka ewi kaka onjo bedni tawo yiero anyato kotenre kod yiero ma timore skunde. Apisa maduong' mar yiero e kar chung' od bura ma Laikipia West Resia Midhamo mano tele yiero mar jotele skul ma Nyahururu Elite Junior koni ber ka nyithindo ma pacho ka chako yango chike mag yiero chon mondo mi okony e keto ler kendo bero yiero mag jotelo ma pacho ka. Okwa jopuonj madongo mag skunde mondo mi oti ko thuolo ni e tiyo kod duolno e yiero mag skunde koda kamago mag piny owacho. I promise to you that I will not only stand as a bridge between the learners and the administration, but I will ensure that everyone's voice is heard loud and clear. I promise to fulfill the promises I have made to you all. I'm going to support her by giving some of my ideas to help to achieve the students' request, and I'll also make sure that she always hears our complaints and finding our solutions to our complaints. Nadhani kama sote tungepitia mfumo huu ama mpango huu kwenye shule zetu tungekuwa tofauti na jamii zetu na nchi yetu ingekuwa tofauti, kwa sababu tumeona ya kwamba wanafunzi kuanza chini wakifunzwa, wakionyeshwa njia wanaielewa. We did a voter education about elections in Kenya, and the electives positions we have in our country. And as a school, they wanted to have 2 elections. That is for the president of the school, and where they had actually candidates for both, the presidential candidates and their running mates. They become aware of what is expected of them, the issues of integrity and good governance. Wayo Martin Kenanya kwa mga kapo kwa yuana no Kajaro Soja mano kanyo Green Army Chief Gor Mahia 001 wachana mora hinya gichendo mar migago do kama na Nyajaro. No bende ote mar Joy kawuok Ugis wacho kanyo ne jatend piny owinjo ongi wach mar somo maler. Kata wacho ni korka weche mag HELB inya hinya jopuonjre ma pacho kae. No bende ote mar Patel mar Hongi Beach wacho ni hongeo ni en lwenye kin Gen Z kod Kenya Police koso wacho ni en lwenya ina mane ma dhi mbele. Haya no kanyo ote bende kanyo mo ora gi Olua la Nyakwaro Bogo kantiere gwenge ma Ulanda wacho ni migago chopo ne yo makare gin kanyo gi Unisa oko Bogo kachel gi jao de Feni Miroyo gimora hinya gi chendo ni mar migago. Bende kata no ote kanyo mo ora no agi Stephen Oginga governor wacho ni
kwani Kenya ka donge oparo ni owinjore bed ni imako mana jok mokoso kendo jok ma nitiere kod oda moya kuom obila mondo omakgi. Wacho ni ng'ama ne jogi manyo en ng'ama koro gichwe gimako mana gaidho. Sirikal ma Kenya wacho ni nitie gik matiyo ma ok ber ahinya. Leonard Opio wacho ni ka ntiere penjo mathoth munjo be ni penjo seche ma bende obila ne wacho ni omako gaidho kuom kimakosa. Owacho ni to ne giumo wenge gi nang'o kaeto wuode Priska Meshak bende wacho ni migago chopo ne yo makare entie asego kanyada nyal kinyi. John Waweru ouma ka entie Sindo wacho ni nyalo bedo ni polis ma Kenya kia chike ma pacho ka nikech ema gitimo chalo timbe mag lee mag bungu. Wayo matin man migago kikidhi mabosh. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first time alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Koro ma ite dongo ni oken saka maber en ok oningore ipidhe. Mae mon budore wakaw en wabule. E validation nitie ma nyalo tim kod rabolo ma kuongo mwayudo en itene, it rabolo motwo ka ing'ado otiyo kaka mulch kata gima itiyogo mondo mi wageng' wakan pi. Ka wasekawo kodhi ni wadhi pidho, wachoko pi maliet to wanyumo e tie rabolo mwadwa pidho cha kuom second 15 kata nyiriri 15. To dhi nego tuoche moko mane kodhi cha nyalo donjo ni godo e puodho. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach, Sangwen Otieno. Jatugo mawuok e piny Faransa Kylian Mbappe orwaki ayanga e tim mar Real Madrid kama oketo koke orak mar higni 5. Jatugo